Ramogi no odiochieng' mar ariyo ka Ramogi TV pod dhi nyime kod nyasi mar dhialo higa achiel boma no ma Kisumu ka bende jobodaboda e kaunti no noyudo thuolo mar riwore kod odiochieng'ni kendo yudo tiegruok mopogore opogore mana ka Millicent Adhiambo leronwa. Odiochieng' mar ariyo pod en mor ne Ramogi TV ka gidhialo higa achiel. En nyasi mane ochakore kod tiegruok ne jobodaboda maheo 300 mane omolo e skul primar ma Victoria e boma ma Kisumu. Nyaka nyoro be jomoko nyokelo joutgi nikech ne en gima walando negi every now and then, and kawuono agimondo kaka nyalre mondo at least giyud service mar Ramogi TV tapan giyudo kendo gimor. Mokwongo kaka wan wajar riembo ga pikipiki tedo ne an ga pikipiki ka tuomo ka go ng'ato piny kata tuomo ng'ato, the first priority makwongo ka timo en ga ringo. Anyalo ga ringo ma we nyaka ng'ama tuomo no piny kanyo. To kawuono Ramogi TV osekelo nwa joma osepuonjwa ni koponi tuomo ng'ato to onge tiende ringi, ikuongo timo ne gimluongo ni first aid, tikawe itero hospital, den inyalo dhi ka police mosiepe wage mondo report. Jolonyo migepe mopogore opogore kotelnegi kod Tabitha Ojwang' mowuok e migawo mar Make Me Smile Kenya nokawo thuolo mar tego jobodaboda go e wi kaka ginyalo ritore e apaya, dak makare e kind puonjruok mamoko. Waloso kodgi puonjogi kaka ng'ato nyalo tiyo gi kondom mondo orit dende, orit ngimane owuon kik oyud kute. To bende nitiere gimoro ma bende watiyo gi Ministry of Health kwa chiwo miluongo ni PrEP. Bende wapuonjogi kaka ng'ato nyalo tiyo gi PrEP. Jobodaboda go kotelnegi kod jotendgi nopako mokalo ranyisi manochiw gi Ramogi TV ka gikwano ber ma Ramogi TV otimonegi. Wamor kabisa gi Ramogi TV kuom wa priority kendo identify wa kaka bodaboda sector mondo wakel achiel gikelo achiel kod jo police watug together. Omiyo nyasi ni area nyasi ma wamorgo kabisa kendo obiro konyowa mondo wabed gi rapo maber gi police. Wan ga chiedh nade gi issues mag insecurity e Kisumu County ka. To chenro e area mar Ramogi TV osiro odiochieng' ma kawuono biro konyowa mondo wabed ni wanyalo chiwo informations moko kuom richo ma waneno kata joma richo manie kindwa. Wabiro lias gi police mondo gikonywa. All along wasebedo gi conservative mind ni police joma richo. To likewise police osebedo gi conservative mind ni jopeng richo. But at least event ainage miyo wa clear the air, miyo at least we understand ni either of us onge ng'ama rach. Bang' tiegruok makama tukadhula ne obedo e kind apisas mag obila gi riwruok mag jobodaboda ma Kisumu. Ondamo makamae ma en mar temo kelo winjruok makare e kind joriemb bodaboda gi obila ma kuom kinde mathoth osebedo kaka mar guok gi rombo bende opo ahinya kod obila go kod jobodaboda. Adwago mpira kamoro achiel kendo nyisowa ni kendo si polise go onego bedni wabedo go siepe. Ok onego bedni waringo ma koponi wan gi makosa polis ko chungi, onego bedni chungi winjo makosa gimomiyo chungi. Ma en yo mamoro ahinya. Miyo koro wabede achiel. Walo dwaro mana wabed gi security maber ang'o e Kisumu. Ok wadwar weche mang'eny. To wabiro kwa kata ma jatend traffic obiro moswe stage kuonde montiere, opuonje weche mag traffic, gik monego tim mondo obed tich matiro kendo tich mondo ji lawre. Kaluwore kod nyasi ma kawuono, kwayo obila go kod jobodaboda ne Ramogi TV chalo kamae. Adwoko e Ramogi TV ni kik obedo odiochieng' ma kawuono kende. Utimnwa go e kinde duto mondo at least kwe ma wasebedo go e Kisumu County mondo bed ka nitiere. Ramogi TV pod bro dhi nyime kod dhialo nyasi mar chopo higa achiel odiochieng' makiny kuma gibiro limo e nyithi kiye ma Children's Room and Home mayudore Kisumu. Nyasi to kod tuke makamagi gin mago mag kelo ganda kanyakla kendo tudo osiep e kind obila kod jobodaboda. Tok mae geno koro nitie ni jobodaboda kod obila bro bedo kod ng'iyo makare kendo tiyo kanyakla. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.